Wachako gi wach masira kuma ji ang'wen owito ngimagi ka jomoko yudo hinyruok marach tok nyamburko mating'o jowuoth 14 tuomo trela wich gi wich e gweng' ma Abaruko e apaya ma Kisii Keroka. Nyamburko mar Nissan no mane wuok e boma ma Kisii ne temo baro e yo mondo kik otuom japiko manomiyo odonjo kuom trela. Joma oyudo hinyruok otere od thieth ma Keroka district ka ringre jomotho oter kar kano ringre ma Keroka e gwenge mag Gucha. Masira ni oyangi OCPD Mama Saba North Robert Ndambili ka bende gi kinde ni watudre kod jafwambo marwa e gwenge ma Kisii Crispin Otieno mondo omiwa mathoth. Imore Crispin, inyalo nyiswa ni to inyalo miyowa mathoth ewi masira ma bende otimore odhiambo masani notimore saadi kama. Oimore ahinya Jael, kuyo pod okwako mano county ma Kisii kaluwore kod masira mar apaya motimore kar sa 1:15 kama Nissan ma wuok Kisii kochimo gwenge ma Keroka notuomore kod trailer moro kamiluongo ni Amabuko. Kanyo no ne ja Nissan ma oting'o ji moingo 14 ne temo epo japiko moro mane temo kale kata kamano ne mano kotimore kendo ne dereba mar Matatu no ne otuomore wich gi wich kod trailer ma bende wuok e gwenge ma Keroka ka dhi Kisii. Nyaka sani OCPD Mama Saba North mano Robert Ndambiri owacho ni nyaka sani ji 4 owito ngimagi kendo ji buora ma kwan gi pok oyangi nyaka sani oring godo e hospital no mano ma Ichuni ma ong'ere kaka St. Catherine Ichuni Mission Hospital mano mantiere boma ma Keroka. Kendo gari ma otimo kata gari mar Matatu no mano mar Nissan mano ma nitiere kod kambi ma Modern Premium no tergi nyaka e tesend obila ma Keroka. Kendo nyaka sani pod obila temo kan maginyalo maneno ni gin kwan mag ji adi mano hinyore masira no. Kendo moko kuom jogo ma owito ngimagi en achiel kuom jopuonjre masomo e skul mar Maseno ma bende ne nitiere e skul no mar Maranda ma bende ne nitiere e nyamburko no mano mar Nissan mar Modern Premium. Miyo mane kaka weche chalo nyaka sani, kendo kaponi nitiere gino ma wang' ne wawinj ko owuok kuom obila ang' watudre kendo kod Jael kendo wach ma nyaka kiny ne wafuati kiny wachope osiptal molos kod jogo ma oyudo hinyruok mopogore opogore mondo owinjre ni ang'o mane otimore mano nyalo kelo ajali ma kamano ma nyaka sani oseyangi ni onego ji 4. Jael. Erokamano ahinya Crispin, mano kanyero wang'wa kod itwa e kaunti ma Kisii obomedo koluwo wach mar masira no ero komedo miyowa mathoth e weche manyien.